Daktari, weche thoth ahinya mantiere kar kae. To darango gi kama gintiere kacha mopogore nikech sani nyalo ni kata ng'ama nie grade 10 mochop grade 12 odhi do thuolo kata matimo gik moko machalo kaka political science podi kapod ne school. Mano wacho ni secondary kapok odhi e tertiary trainings kacha. Gima katibo wacho kar kae madani mondo mi duoki. Kine manin jagoro mongirore migao mar somo. Maya lokruok ne otimore mokawo jopuonj moko tere TVET. Kanyo ne chung ne weche mag TVET kaachiel koda ka iwacho ni somo go mago mag tiyo jiwo tiyo gi lwedo vocational and technical training institutes kama gintiere. Diponi kanya kama ng'ikruok nochako to kochako fuogcha odine nade mondo mi jok makono bobiro tok mag yod resruok. Erokamano. Gigi weche gi to ng'eny mana kaka weche adier to apim ni kaka gigi bende timore. Apod nyalo timore nyaka sani. Kane wa primary nitie kaka ne wadwaro kendo nwaseparo ni ka nyithindo dhi bedo domicile gidhi bedo environment mar primary school kaka koro ketgi sani. Kik wiwa wil ni jopuonj mantie kanyo ne puonjo nyithindo gi nyaka standard 8 kaka ne gichopo e 8 koro chiko ne kende manyo medi. Ne waketo program ne nitie 3 colleges mane timo diploma mane en Kagumo, en Lugari to gi Kibabi. Colleges gintie ka nwapogo na achiel dhi train jopuonj mag creative arts at diploma level, achiel ne dhi train je technical courses, achiel ne dhi miwa creative courses machalo music gik machalo kamago. Koro colleges gi ne dhi golo jopuonj maka kuno to biro donjo automatically into the junior secondary. Ne wachak watimo recommendation. Anyisi mana history kata koro ne okotime. Ne wan gi sani gima giluongo ni Kenya School of TVET ma ndalo cha niluongo ni KTTC. Kane an PS mar TVET nwagolo joma ne timo artisan gi gik moko te. Mwawacho ni sani koro Kenya School of TVET dwa mana train joma dhi timo pedagogy mateni gisetimo course moro kata welding kata to in qualifications dhi timo puonjruok kaka ipuonjo kato ne gidhi bedo deployed mondo gidhi gikony junior to gi senior. Koro gini katelo lokore to gigo kotin. Now, sama koro wawuoyeni nikech gigi koro we have practical issues. Ne jo World Bank nyocha okawa chien kanyo mondo akonygi kaka inyalo kony ji kaka inyalo konyo junior secondary school e Kenya kae nikech ne giyudo ka chal ni ne giparo na ng'e nikech I was at the heart of chako CBC. Koro gima nanyisogi wadani mak parno gi kanyo mana ang'o dugiri mana kama intiere no mondo mi walos microphone mari kanyo matin kato bang'e ang'o e thuolo maduogi kona kanyo ni je kaka oko dhi makare e yamo to kero kama wantiere kachiel